Jodolo mag kanise mag Loitoktok e kaunti ma Kajiado dwaro ni sirikal oket maino e tiyo gi ji ma olony kendo ma osomo e tayo chenro mag sirikal. Jodologo bende ojiwo jodolo mondo otim tije makare mag neno ni gichiwo yo moriere ne josiasa. Kanisa mar Orthodox bade ma Loitoktok omako motegno chenro mar tiego jodolo magi kendo miyogi ler e wi kaka ginyalo jiwo telo makare kod menyo kaka itayo chenro mag piny owacho. Tunafundisha watu table money na nini na nini na mambo mingi na mambo hata ya magonjwa. Tena tunawaelekeza kwa mema, tunaelekeza kwa hospitali. Kama sasa tuna changamoto ya hii ugonjwa ambao umekuja juzi, na huu ugonjwa umekuja juzi, tunawatangazia watu wavae barakoa, wasisalimiane, lakini wajichuge, kwa maana hii ni changamoto imeingia katika Kenya yetu. Tungehimiza viongozi wetu na madaktari wetu wazidi kuhimiza watu, kwa sababu kwa mfano mashinani kama hapa kuna vitu vyombo vya habari, hakuna TV, hakuna nini, na kama madaktari hawaji kuhimiza watu na kuelimisha watu, itakuwa ngumu kwa watu kujua ya kwamba kuna ugonjwa umekuja. We are giving actually a very special message to the leaders that we should improve and we should encourage education. We need people who have the right education, because in this way we will avoid all the problems and divisions among ourselves.